Yena mago mag oimore gi kinde machalo kod amendie. Kabende wach mabende wabiro ng'iyo mano bang' kinde machuok en kanyiro ni tend riwruok mano mar KNUT bade ma Kisumu okwedo okang' maduol mochung' ne penj mano ma pacho ka okawo mar miyo jonyuol kod nyithindo ndalo 30 mar chwalo ng'ur e wi ng'ikruok mano bede kotende kod duoko mar KCPE ma higani. Giseyo KNEC ka gikoni mano yo mar medo hinyo jonyuol e yor usuru e kinde ni mangima oridore. Kabende gikoni KNEC owinjore angani rochruok e duoko mag penj go en makosa mano margi. E duoko mar KNEC e wi ng'ur mochiw kod jonyuol moko, KNEC e ote mare owacho ni giserango thoth ng'ur mabende ne nitiere kendo chiwo duoko makare ne skundego. KNEC bende owacho ni ng'ikruok moro ne biro mana e duoko mane oyud e yor mbui ka mano ne gin go mabende giseloso. Taniko KNEC wacho ni gichiwo ndalo 30 mondo jonyuol kata nyithindo o appeal against the result for correction. Wapenjo ni ng'ama biro kawo ting' mar chudo ne appeal no. Gin jonyuol, gin nyithindo, koso gin skul, koso KNEC wuon moto makosa na botin. Man rieko mar kawo osuru mang'eny kuom jonyuol. Like the Kenyan culture is known. Is KNEC asking our parents to accept it and move on? Exam results are not election results to be accepted to move on. These are a matter of life and the future. Itiere joma konyo nyithindo mondo som matiyo ka scholarship. Forms in the guidelines. Tarik magiwacho tidoko forms go te. Koro nyithindo ma dwaro gidugbiro marach ka gitimo appeal ndalo 30 to ndalo ko ng'ato gi oko. Ng'a biro kawo responsibility. Wach mar wacho ni joma nitie oro SMS service providers ne moto makosa. Wapenjo ni jogo to nongolo result ko kanye. KNEC mana miyo result mane ochopo kare.